paro maliw. Ang' aduogo ir Rach mondo ayud wach mogik. To ang'e ni ka nitiere ir Odoyo Owidi Odoyo jatelo wa ma yudo sani. ase. Awinjo kanyo kane Rach wuoyo. Gin gigo mane lombi e iye to nitie moko bende miwacho ni ka bende kaka onego bed ni obedo. Penjo ma dapenji en niya, iwinjo gima owach kawuok e kaunti ma Mombasa. Kama irange, iparo ni oganda Luo duto ka osemigi tekono, mano mar tiyo gi sirkal e yo moro amora, mano e yo ma ginyalo rango ni ginyalo keyo godo koso kanyo ema ginyalo kome e kinde mantiere kanyo. Mano ang' imedna gi wach mari mogik ka watieko. Adong' gi thuolo mar dakika 9 waduto to watieko. Mokwongo nyaka ing'e ni keyo e sirkal en yudo thuolo ma sirkal okelogo mondo in be ilose giri moro. Kamano. Gik miwacho ni mondo otim mondo olose gik moko go ema kelo keyo. Nyar Raila owacho ni en e tourism sector. Adwa ni mondo anyise ni tourism sector no winjo maber kabisa sani. Wasegero pier Homa Bay, wase improve port ma Kisumu, wasekelo the military gero meli Kisumu. Ng'ato ang'ata madwa dhi bayo Takawiri Island kuondego te koro biro bedo gi wuoth mayot. Ma Usenge cha be iloso. Ma Usenge be iloso. Sirikal mar Ruto ni bende kelo emergency rapid response ka gimoro amora ditimre e nam. Onge gima ber manyalo lo mana e tourism sector. E wach mar joma ywago chiemo madonjo e igi ni jomoyier go nono. Sama wang' ng'anene iluongo ni Mbadi o allocate pesa migero go yo ma thurgi kuchocho. Joma tiyo e tich gero yo gin yawuotwa ma e gweng' kuno. Ka dine Ruto wek tero wach gero yo thurwa, dikoro nyithindo matiyo kama igere yo mayudo mogo masoyo ofuku go onge. Kidhi kama iluongo ni Homa Bay, sani noger chich rech manyasani. Ma koro kata in musungu kaka koro Nyarawila en musungu ni tinyalo ng'iewe rech kok iparo ni rech no contaminated. Joma uso rech kanyo koro pesa gi omedore gin nyithi thurwa. Omiyo gima kelo dongruok e piny en gimoro amora mitime piny to joma time ichulo. Ohala moro amora mobiro manyien to kendo gik mosegore piny momiyo Luo omedo dhier gin gik mane otimore kata ka Ruto pod onge. Gimoro ne nitie miluongo ni Dominion Farm Siaya mane ondiko ji 4,000. Nogore piny ka Ruto ok jatelo. To kendo nogore piny ka yawuotwa mwageno mwalamo ka Nyasaye mane ogoye piny. Kidhi Kisumo, chon ne nitie Kikomi mane onge. Nok ogore piny nikech Ruto ne president. Omiyo chon kane asomo Kisumu nilose groceries te ma watiyogo e piny Luo, sabun niloso, ket kibrit niloso, tinde gigo onge nikech siasa duni ma ji parogo ni en ka gin e sirikal to sirikal nitie pesa mapogo ji e kor gweng' ni kaw ni an nyaka nudonj e broad base onge gima osedonjona. Gima osedonjoni ni en jaluo ing'e ni nyalo nyisi niya ni an kimiyo ji pesa ato mara kelna akela ka. Ka koro pesa mimiye mok onyal riedone to kura obiro dhi riedo mogone ng'ama owinjore. Omiyo dwa ni mondo wang'e ni dongruok mikelo, sirkal kelo mana lwasi ma ng'ato nyalo lose pesane, lwasi ma ng'ato nyalo time ohala. To sirkal kata obed Amerka kata obed kanye ok pog ji pesa ma gichamo e miechgi. Erokamano mwalimu. Akawo mano kaka wach mari mogik. Okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka.